Ndala bich bang' yudo nyinge ji 11 kowuok kuom aput mane manyo commissioners manyien mag IEBC, jatend piny William Ruto ne owalo ji 7 kaka jakom kod commissioners manyien mag IEBC. E welo mare, Ruto ne owalo okil Kamaloka ma jahigni 48 Erastus Ethekon kaka jakom mar IEBC. Okang' mamedo nyuolo paro mathoth ewi lonyo kod chia mare tayo IEBC kaka jafwambo marwa mar siasa Kristo Wino Kolonwa. Welo mar commissioners manyien mag IEBC kod jatend piny William Ruto en lendo mane jopiny osebedo karito kod siso. E welo makamano, Ruto ne omiyo okil Kamaloka ma jahigni 48 Erastus Ethekon ting' mapek mar tayo weche mag yiero e pacho kae mangima, lendo mane ojuko ji mathoth kod buok. Nyinge madito ka okil Kamaloka Charles Nyachae, Registrar machon mar bad migao mar doho Ann Atieno Amadi kod Kakai Kisinga, Ruto ne Ethekon olwaro piny ataro mar geno mag ji mathoth. Jiparo ni kiketo jaluo kacha, maybe kaka jatendwa Raila Odinga ndiye kind siasa kabisa nyalo kelo gwenyruok. Kiyiero ng'amoa from Rift Valley, jiwacho ni kiketo Mkalenjin kanyo benya kata ko lando gini maber, ji nyalo paro ni maybe o keto favor moro ne kata jatend piny Ruto koso ng'ama en be onyalo wacho ni odwa ni ochung' kanyo. Koro kirango kata yo Kisii iyudo ni Matiang'i be osebiro gi teko mang'eny, to joma chalo kaka Uhuru Kenyatta osewacho ni Matiang'i nyaka bede ballot 2027. Koro kirango iyudo ni nitie jomoko ma inyalo paro ni maybe kirango maber nonego bed ni gine mag at least iyierogi gilony moloyo Erastus Ethekon momiwani. Kaluwore kod higni mar Erastus Ethekon, kiawa moko nitiere ewi lony kod chia mare mar tayo yiero maduong' mabiro e yo maratiro. Weni ok en nena ni en wakili, but osomo LLB motieko. Modhi osomo postgraduate diploma mobedo Law Society of Kenya motieko. Mochako timo masters, hapa ni gin masters adek. Aeti neno ka ochiw ginene ni osetiyo e public sector kuom higni mang'eny, to be osebedo gi kambine matimo tich mar wakili. To osebedo consultant. So kang'iyo taneno ka en ng'ama pod tin, but en nyathi manyorikni, manyo somo motiyo matek manyinge ogerore. So aneno ka otegno. Anineni kes wawacho ni sani onego wamiyo opportunity jomatindo. Nyaka wawacho ni either wabro miyo ng'amo romo, koso ang' wa compromise wakawa ng'at moro nikech koro kabinde tin, koso enowa e bush moro kucha ema wadwa keto. Then bang'e ka gik moko dhi marach, koro kendo wadwa blame jogi. Koro nyaka wachop kama koro decide wadwa ang'o. Kochopo kama koro ok inyal trust jaluo, ni joluo nitie siasa mang'eny koso gisomo mang'eny, ok inyal trust kata okuyu moro, to maybe ng'anie molony. Okil Kamaloka Duncan okach kod Joshua Nyamori kata kamano nitiere e yierok ni kweth manyien mar IEBC mane owal kod aputh mar Dr. Nelson Makanda ne owal kaluwore kod chik kendo kwayo jopiny mondo omigi thuolo. Mabiro bang' jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kwedo welo makamano ka olero ni en kweth moyiengore nyakonchiel nikech ne ok okawo pachgi kaka duond buche mag kwedo sirikal. Gitemo timo gima wacho ni waluongo ga ni regional balancing. Kejudo ni giwalo jomoa from different areas. Koro mano nyalo miyo kata ka in ng'ama nitie western, ibro wacho ni at least wan gi ng'atwa be kacha. Kiari iwacho ni wan gi ng'atwa kacha. Ka in ja Islam, wan gi jowa be kacha. Ka in ng'ama nyikwa Ramogi, un gi ng'atu kacha. Koro nitie some sense of regional balancing, ma at least ibro yudo ni kata jogi emomiyo anyisi ni jibro wacho ni kaka gin mana kamano we gidhi mbele, nikech komigi thuolo maybe ginyalo tiyo maber. Kokel nying manyien mapok nyo winji ko align koni kata koni, dipo ka omiyo jo Kenya confidence ni at least wayudo ng'ama pod tin motegno manyien mapok wawinjo nyinge marache siasa, pok wawinjo nyinge marache corruption. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.